Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa erokamano nikech okinyi machielo ma Nyasaye mar nyalo mar auma, Jehova maduong' mar warruok osetimo kendo. Ma en Jumapil mar ariyo e dwe, Jumapil mokwongo e dwe mar ochiko. Nyasaye maduong' no Jehova notimo ng'wono. Jehova ochako okelo yaka Jumapil mokadho kane waloso na wacho ni onego ng'ato oyud wach mokadhogo dwe mar aboro to odonjogo dwe mar ochiko. Nyasachwa no e otimo ng'wono okela ka kendo mondo wachak wayudie wach moro kod okinyi manyalo muomo kod dhako, manyalo muomo kod dichuo kata nyako kata kijana. Wach manyalo muomo kod dala e lang chunje matek moramo mochwado lwetgi. Okinyi ni adwa nasom wach achiel mondiki e Muma, bang'e wabiro lamo Nyasaye kodi toke kwasewinjo wach masomo malose. Wach madhi somo wuok e buk mar Saburi 107 chako somo 10 kanye madhi lose bang'e to wabiro lamo Nyasaye. Muma luwo niya, Jogo nobet e mudho kendo e tipo mar tho, ma sand gi nyinyo otweyo, nikech ne gidagi weche mag Nyasaye, kendo ne gichayo rieko mar, mar ng'a man, man, man malo chutho. Emomiyo nosando chunygi gi tich mapek, ne gipodho mi onge ng'at mane dikonygi. Eka ne giywak ni Jehova e chandruokgi, mi noresogi e thagruokgi. Nogologi e mudho kendo e tipo mar tho. Noturo rateke diere. Kul wi walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong', Jehova mar Israel. Jehova semi duong', Jehova kod okinyi kendo kod thuolo Jehova michak imiya kod ngima ma godo godo okinyi. Erokamano Kristo nikech jawinjo kod janeno mawinja sani mimiyo ng'wono kod thuolo. Yesu ja-Galili akawo ng'ato ka ng'ato Kristo akete e lweti. Wuoro maler an bende ikela ka kaka gir tichni mondo iti koda nikech ogandani. Iuma, ichiela, teko mar polo olor kuoma ka nyingi yudo duong' mana kuom yie nying Yesu Kristo. Amen. Asomo wach mondiki e Muma e buk mar Saburi 107 chako somo 10. Muma loso kuom jomoko mane nodakie mudho to kendo nodakie tipo mar tho. E kinde moko jo-Israel, Muma ok los kuom ji duto, mak mana nowacho ni nitie jomoko kuomgi manodakie mudho kendo nodakie tipo mar tho. To mano nomiyo giywak ahinya nikech ok ne gin ji duto mak mana ni nitie dhi baadhi mako mane odak e tipo mar mudho kendo nodak e tipo mar tho. Omiyo jok mane odak e tipo mar mudho kendo nodak e tipo mar tho, jogi noywak ne Nyasaye. To ne Muma wacho ni ne gin jok manochayo wach Nyasaye kendo ne gidagi rieko mar ng'at manyalo gik moko duto. Omiyo Nyasaye nojwang'ogi momiyo ne gidakie mudho kendo ne gidakie tipo mar tho. Gin jok mane sandore ma onge kwe kod chunygi. Omiyo kane githagore kamano, Muma wacho ni ne giywak ne Jehova mondo Nyasaye ogolgi e mudho kendo ogolgi e tipo mar tho. Ne giywak ne Jehova Nyasaye, Nyasaye mabiro yalo e TV ka kod okinyi, ma ng'ato nyalo ywakne ka nie shida, ma ng'ato nyalo ywakne ka nie tipo mar mudho mar tho. To Muma Maler wacho ni Jo-Israel moko, Jo-Israel moko, ok giduto, Jo-Israel moko nodakie tipo mar mudho kendo ne gidakie tipo mar tho. Omiyo kane gidakie tipo mar mudho kamano, ne chunygi oywak ne Nyasaye mondo Nyasaye manyalo resogi mondo oresgi. Ne gichayo weche Nyasaye. Muma wacho ni ne gin jok mane ochayo wach Nyasaye kendo ok ne giluoro rieko mar Jehova. Omiyo ka Nyasaye nobologi nikech ne gichayo Nyasaye kamano. Omiyo ka Jehova nobologi nikech ne gidagi rieko mar Nyasaye. Muma maler wacho niya, ang' giywak ne Nyasaye mar nyalo nikech bolo mane obologigo. Ne giywak ne Nyasaye mondo Nyasaye no oresgi, ogolgi e mudho, ogolgi e tho mage ne ginitie. Muma maler wacho ni eka Nyasaye nobiro mi noresogi e lang chunje mag mudho, eka Jehova noresogi. noturo nyororo mapek manotwegigo mane gibedo thuolo e nyim Nyasaye. An bende okinyi Nyasaye nosekelo ya kod okinyi sani e Jumapil mokwongo mar dwe mar ochiko ni. Chunya dwaro mondo wawinjre kodi kuom wach masomo kendo chunya to ok dwaro mondo adhi gi ng'wech ahinya. Chunya dwa mondo adhi kodi atwa ka twa tichik iti tiwinja tilos yie toke twalam kod Nyasaye mondo wane teko mar nyalo mar bad Jehova katimo ni ng'wono kod okinyi. An ang'eyo Nyasaye mokela TV ka, en Nyasaye mang'eyo, ok en Jehova mondo opimna. Aseneno gik madongo motimo ne jok motwe, jok manie mudho, jok manie tipo mar tho, ma Jehova noreso manogolo oko. Omiyo an kod adiera kod Nyasaye. Ajawacho pile niya, an ohala matimo kod Yesuna en ohala man godo kod adiera. Ok atim ohala mar kubahatisha, tatimo ohala man go kod adiera. Omiyo awacho ni ng'at ma ang' olosi winjo, to ang' olosi yie. Toke kwalamo Nyasaye, jalo ang' orad kod Nyasaye, ma kata enie mudho, kata en e tipo mar tho. Jehova Maratego ang' norese kawuono ni kod okinyi, ma kochako dweni kodhiyo, to odhi kod Nyasaye ka Jehova dhi kode ka en kod loch e lwete. Muma Maler wacho ni jomoko kuomgi, jomoko kuomgi nodakie mudho, kendo nodakie tipo mar tho. Omiyo ne gidong' kendgi, omiyo ne giywak ne Nyasaye. Ing'eyo ni nitie jok moko, wan kod miere mang'eny, tiyudo ka nitie jok moko madhi adhiya maber e dala. Eka nitie jok moko modong', gin gidong' adong'a, gin gidak e tipo mar mudho. Ing'e ni ng'at manie mudho en jal ma ok nyal neno ler. Gik mabeyo ma ji neno ka piny ler ok ginyal neno. To oneno nade to odakie mudho. Tema Muma wacho niya, eka jomoko kuomgi nodakie mudho kendo ne gidakie tipo mar tho. To jogi ne gin jok ma nodagi Nyasaye. Wan kod mon mang'eny ma noseyalnegi Yesu, kata kamano gidagi winjo Yesu. Gidwa ni gidhi kod riekogi kod mipangogi ma gin go, kendo gikawo warruok kata wach Nyasaye ka ura, kata gikawo wach Nyasaye ka ne ran moro, ma ka gineno ka ng'ato oting'o muma ka wuotho, kata ka gineno ka ng'ato oting'o muma ka yalo, to gineno ka jali onge jal tich ma en go, onge oonge tich emomiyo odonjo e wach Nyasaye, oonge tich emomiyo oyalo wach Nyasaye. To Muma Maler wacho niya, gin jok mane ochayo Nyasaye kendo ne gidagi rieko mar ng'at mani malo chutho. Omiyo Nyasaye nobologi. Jehova nyalo bolo ng'ato, Nyasaye nyalo weyo ng'ato. Jehova nyalo bolo ng'ato, Nyasaye nyalo ringo ng'ato. Ma ng'ano dagie tipo mar mudho kendo dagie tipo mar tho. En ng'at ma ywak odiechieng' gotieno mondo orese, to ng'at manyalo rese onge. Nawacho ni afadhali ng'ato kosana gowadgi to kik okochne sana gi Nyasaye mar polo. To ema Muma wacho niya, jogi joma ne nie mudhogi, jok ma ne nie tipo mar thogi, jogi nodagi wach Nyasaye kendo ne gichayo wach Nyasaye kod chunygi ma iye. Wan kod oganda mang'eny mochayo wach Nyasaye ma kata kileronigi kuom Yesu, jal manyalo kelo konyruok, kata kileronigi kuom Yesu, jal manyalo gologi e mudho, kata kileronigi kuom Yesu, jal manyalo chodo nyororo motwegi e dala, to gineno ka gima ikelo gimoro mar ran mar ura ma ok nyal timo gimoro. Wach Nyasaye mabiro gi e TV ka en gima ngima, en gima tiyo. Muma maloro wacho niya, ni wach Nyasaye en fuon ne jok malal, to obedo rieko kata obedo teko Nyasaye ne jogo madwaro mondo oresi. Emomiyo awacho ni kata kawuono sani, kata in dhako kata in dichuo motwe mobetie mudho, wan kod wach Nyasaye mabedo rieko, mabedo teko ne jok mireso, to obedo fuon ne jok malal. Joma lal wach Nyasaye en fuon negi, nikech gikia teko ma wach bat Nyasaye nigo. Jok malal wach Nyasaye en fuon negi, nikech ging'eyo gima Nyasaye nyalo timo. Jehova nyalo timo gima notamo kwereu. Nyasaye nyalo timo gima notamo wuonu. Nyasaye nyalo timo gima notamo anyuola mag dala. Nyasaye nyalo timo gima nitemo kod ajuoke motamore. Wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye tiyo mana ne ng'at moyie mondo wach Nyasaye otine. Muma wacho ni jomoko kuomgi nodakie mudho kendo ne gidakie tipo mar tho. Omiyo ne giywak ne Nyasaye manyalo resogi. Omiyo ne giywak ne Nyasaye mondo omi ogolgi e mudho. Omiyo ne giywak ne Nyasaye mondo oresgi e rang chunje ma gintie, kata mondo ogolgi e tho ma gintie. Omiyo Nyasaye noa malo mowinjo ywak jogo. Jogo Nyasaye nowinjo ywakgi. Eka Jehova nochodo nyororo manotwegi godo ka ginie mudho. Ema Jehova nogologi oko e mudho mandiwa mane gintie. Wan bende kod okinyi abiro lero ni kuom Yesu, jal maratego, jal marahuma. Iluongo Yesu misinga ruodh olwe, Nyasaye maratego, jal mapok olo. Iluongo Yesu jal ma ike ng'eny. Iluongo Yesu ma nyakwar Obedi, osiep Lazaro ma ja-Bethania, osiep Maria kod Maritha ma dhako. En kende ema ka ng'ato oringo dhi ire to onyalo goli oko nyaka e mudho mar dala. En kende ema ka ng'ato oringo dhi ire to onyalo goli nyaka e siko mag dhier mag mifwadhi mag dala mag ran momako dala motwe. motweyo kod nyororo. Wan kod mier mang'eny ma gik mabeyo ok nyal ne. Kone gari kodonjo to en gari moting'o maiti mowuok e piny boma kata mowuok Kisumo kata mowuok Nairobi. Onge gari manyalo donjo dalano to donjo nade? To en dala motwe gi nyororo, en dala modakie mudho, en dala mochayo Nyasaye. Gi timbe ma gitimo gin timbe mag anjawo. Omiyo Jehova nobolo dalano. Omiyo Jehova nobolo dalano. Omiyo Jehova nobolo dhakono kata dichuogno. Omiyo dakie mudho gima ber ma onyalo neno onge. Ma kata nyo somo owacho this and that. Onge gima sombe osekonyego. Kata nyo somo mo en kod degree, en gi certificate madongo, ma en gi sanduku adiera ma kata korango to en ng'at monego yud tich madongo. To doyudo nade to tayo Nyasaye manyalo yawo yo ne ng'ato. Jal mane opayo yo e lela e nyim jo-Israel ka wasigu lawogi matek kosechwado lwetgi koramo. Wasigu noramo mochamo kiapo mowacho ni jogi wanalawgi wanajokgi to kwasejokogi wanawuodh ligangla ma wanatiekgi. Jehova no ema kelo kaw kod okinyi. Jal mane opayo yo e nyim jo-Israel e nam marataro. Kata in bende kod okinyi ok ang'eyo kata ka in e mudho kata in e tipo mar otho ok ang'eyo kata kichayo Nyasaye kata kiluoro Nyasaye. Gima ang'eyo kod okinyi sani ni ka ng'ato ywak ni Nyasaye mar nyalo, jal mane ochweyo polo kod piny, Jehova maratego marahuma, jal mane otimo ng'wono, Nyasaye mar ng'wono, iluongo Jehova mar ng'wono, badi otimo ng'wono, en ojang'wono pile, kata okinyi sani, kata nyo timbeni richo, jal ma nyo osenego nyithind ji, iwinjo jaduong', kata nyisenego nyithind ji, omiyo Nyasaye nyo olo mirimbe kuomi, in bende nyithindi rumo aruma nikech in bende gima nye timo. Muma wacho ni kitimo marach titimo ni in iwuon, kitimo maber titimo ni in iwuon. Wan kod jok moko man kata kawuono kwabedo ka, kata sama loseni, adier onyalo paro nyo nego nyathi nyamin-gi moro, nyo nego nyathi owadgi moro, nyo osenego ji e gweng' otieko. En bende kawuono gino olokore kode, nyithindi olokore joneko chamo poko rabolo e chirni. To wan kod Nyasaye ma jang'wono. Muma maler wacho ni jomoko nodakie mudho kendo ne gidakie tipo mar tho. Ne gin jok mane ochayo Nyasaye kendo ok ne gidwar wach Nyasaye. Gin jok mane ochayo Nyasaye manyalo gik moko duto. Muma ler wacho ni eka Nyasaye nojwang'ogi mane giywak ahinya, muma ne gidak e thagruok kendo ne gidak e tipo mar tho. E kodiochieng' moro kane gineno ka gihinyore ahinya, ne giparo kuom Nyasaye. Nitie kaka dhako kata dichwo nyalo paro kuom Nyasaye manyalo timo ne ng'wono. Nitie kaka ng'ato nyalo paro kuom Nyasaye manyalo timo ne ono. Abiro kod Nyasaye mar ono, iluongo Yesu ma ja-Galili. Hosana ruodh owarruok, jal manyalo reso ng'ato kata e kuong' mag dala, jal manyalo reso ng'ato kata e tipo mar tho, jal manyalo reso ng'ato kata in manie tipo mar tho dichuo, kata in e tipo mar chon tho nyako. Wan kod jok mosebedo e tipo mar tho mag nyo gidhi osiptende nyo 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 dakteche nyo ndiko barua mowacho ni mok nyalara kama odakie odak e tipo mar tho orito nabiro tho karang'o abiro tho karang'o nikech oonge kod geno nyo temo gi pesa pesa nyo tamore nyo temo kod dakteche dakteche nyo tamore ajuoke mag gweng'gi mabeyo malong'o mong'ere e gweng' nyo gidhi kuro ka gisembo dhok kata jomoko nyo sembo diek jomoko nyo ting'o gwen katero ah gweno ajuoga nyo chamo duoko nyo onge en ng'at modak e tipo mar tho orito mana ni natho karang'o nikech gini daktar osewacho ni ok nyalora awacho kod okinyi niya muma maler wacho niya gima ok nyalre kuom yawuot dhano kuom nyasaye to duto te nyalore gima ne isetimo kuom dakteche ne iwinjo nyako gima isetimo kuom rieko mag piny iwinjo dichuo gima isetimo kod fedha kod dhahabu kod rieko manyi agi sikul kata e college to osetami ionge dwoko gino onge dwoko ni isefwenyo kod adiera ni kata certificate in go madongo mikete file mopong' e file pa certificate ok nyal kelo dwoko an kod jakel dwoko iluongo Yesu jalo manotho nikech richo mar dhano iluongo Yesu jalo manoting'o bao kochomogo musalaba Kalvari e tok dala kar yanga wich muma maler wacho niya nowacho Yesu nogo ni duto te koro rumo owacho ni koro asetieko tija duto te koro oserumo nyiwinjo dichuo kata bed in ng'at modong' e dala ma gima ber minyalo ne e dala ni onge e ngima ni onge kata nyi somo in nyako iwinjo nyako in idak e tipo mar tho idak e tipo mar tho in idak adak e tipo ma gima ber minyalo ne e ngima ni onge chuo ma yudo in chuo mani mana machodi manindo kodi koseneno dugi to ringi aringa seche moko kibedo piny tipenjori ni an to an ayudo dichuo madak koda maluongo chuora nade wan kod Nyasaye manyalo goli e tipo mar mudho wan kod Nyasaye manyalo goli e chuny maluwi wan kod jok moko manigi chunje momakogi amaka ma kata ka en kijana to en kijana ma jaber adiera manyalo dak kod nyar ng'ato moluong ni chiege kata kamano mon moyudo gin mon mag achach maricho moko modwanyore mokethore mowuore wan kod Yesu manyalo chomi kuom nyako maber kijana min bende ibed kod dhako manyalo miyi kwe mar chuny wan kod Nyasaye ma kata ka en mudho mar dala ema luwi kata Kata ka en remo maluwo ng'ato, to wan kod Nyasaye maratego mar nyalo. Apako Yesu Kristo ma ja-Galili, apako Yesu Kristo ma ja-Nazareth, osiep Lazaro ma ja-Bethania, apako Yesu Kristo ma Ruodh owarruok, Hosana Ruodh Muma nyingi oyud duong'. Okinyi sani ang'eyo Nyasaye, ang'eyo Nyasaye manyalo golo ng'ato e siko, ang'eyo Nyasaye manyalo golo ng'ato e dhier, ang'eyo Nyasaye manyalo golo ng'ato e mifwadhi. En kata imoko machalo nade, kata yuke mag dala nyomaki nyomaki moywa yie mbofwa magi neni e kiyo magi tweyo kiyonino magi tweyo pichanino kod nyororo matek magi wacho ni ng'ane to ok bi nyalo en to ok onyal ma kata nyosomo ok onyal motweygi ni nyororo inie mudho inie jela kata gik matimore ni samoro kipenj kibedo piny tipenjo ni tango matimore na gima timore e ngimani odhieri ng'eyo nikech in ng'at ma kane iwuok piny ne in kod paro maler kata kamano ka nitieko sikul to pachi owelora iwinjo nitie nyasaye nitie nyasaye manyalo golo kuong' mag dala nitie nyasaye manyalo golo kuong' mag nyuola nitie nyasaye manyalo goli e nyororo kata twech ma intie onge gima osetamo nyasachwa gima osetamo ruodhwa pok onwa gino pok awinjo gino pok opimna giduto te gima ng'eyo giduto te kuom Yesu Kristo mayalo duto te nyalore kuome in ema pok iloso yie pok iloso winjo in ema idagi wach Nyasaye muma wacho niya jogo ne gin jok manochayo wach Nyasaye manodagi wach Nyasaye ma kata kilosogo to en oneno sombe kata kilosogo to en oneno tich ma en go kata kilosogo to oneno gik mane dalagi kata kilosogo to oneno kaka nonyuole wan kod Nyasaye manyalo goli oko iwinjo dichuo wan kod jomoko bende ma ruoth nogolo oko e lang chunje mag dala nogolo e lang chunje mag tho kata kamano wigi nyowil kod Nyasaye iwinjo dhako inyalo duogo ir Nyasaye kendo nikech awacho ni kod adiera e buk mar Jo-Hibrania ariyo kichako somi achiel muma wacho ni to mane momiyo nyaka wamak wach mwasewinjo mondo kik wabayo nikech wach ma malaika okelo en wach mane kod teko en wach mane kod teko to mwachako penjo niya to wan to wanatony nade ka wajwang'o warruok maduong' ma kama en warruok ma Yesu Kristo wuon ema nonyisowa kuome eka jok ma nowinje nochako nyisowa ni wachono en adiera iwinjo dichwo kata ka Jehova nyogoli oko ela gi chunje mag dala mag ran mag siko ma winyo wil kod Nyasaye michako timo timbe mag anjawo nitie Nyasaye manyalo timo rejesho Jehova minyalo duogo ire kendo miwach ni Ruoth aseyawo wang'a aseneno Ruoth nyaringo tonga wang'i adona chaka duogo kendo mondo emak bada Jehova esera ne lagi chunje mag dala onge gima nosetamo Nyasaye in ema pok iwalo Yesu ja Galili in ema pok iwalo Yesu ja Nazareth gimoro amora nyalore kuom Nyasachwa onge gima ok nyalre kuom Yesu kata gokinyi sani awacho ni kata in e mudho kata nyichayo Nyasaye kata nyichayo wach Nyasaye momiyo ruoth nyojwang'i nyoboli nyoweyi nyoiwiti oko nitie Nyasaye manyalo rwaki kendo Jehova nyalo rwaki kendo Jehova nyalo rwaki kendo en Nyasaye ma jang'wono ruoth nyalo rwaki kendo Nyasaye nyalo timone ng'wono en Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel kendo nolimo Samson ma wuod Manoa kata kawuono kod okinyi onyalo limi kendo dhako onge gima nyalo tek kuom Nyasaye Jehova nyalo limo ng'ato nyadichiel kata nyi njauri miyanyo Nyasaye kata nyi njauri michayo Nyasaye kata nyi njauri miyanyo jotich Nyasaye mineno ka gin gi jok moral omiyo ruoth nyo olo mirimbe kuomi wan kod Nyasaye manyalo limo ng'ato nyadichiel Jehova nyalo limi nyadichiel kendo ma ruodha timni ng'wono Jehova timni maber ma nyaka gigi manyo cham kod det bonyo Jehova nyalo duokoni nyadichiel kendo ing'e ni wan kod jok mang'eny manyo ka giwuok piny to nyogi gin gik mabeyo kata kamano jochiende mag det bonyo nyo biro mochamo gigi te gik manyo gin go manyo giseloso lagi chunje nyo chamo duto wan kod Nyasaye manyalo timo rejesho jal manyalo duokoni gik moselal jal manyalo duokoni gik mosecham kod langi chunje manyo osecham Jehova nitie Nyasachwa no jang'wono Yesu wano jaadiera gima osetame onge ruodhwa no nigi teko en kod nyalo iluongo Yesu jaber ruodh omuma Hosana ja Galili Hosana ja Nazareth amina jal manotho Jehova maduong' iluongo Yesu jal ma wang'e dongo ma gima pondo ne onge iluongo Yesu jal ma wang'e otimo thole iwinjo nitie gima Nyasaye nyalo timoni kata okinyi sani kiseloso winjo miloso yie miwacho ni adiera adwa muomora kuom Nyasaye iluongo Yesu ruodh omuomo jal manyalo muomo kodi lag chunye mag dala iluongo Yesu ratego ruodh olwe apako Nyasachi polo kata okinyi sani Jehova nyalo muomo kodi iwinjo kama ineno ka okuto gino ma kata kirango mbele tineno ipenjori ni to kata abiro muomo nade abiro dhi nade ere kaka abiro dhi iwinjo kama iwitie genono Nyasaye nitie Jehova jabiroga kama ng'ato osechopo e giko Jehova nyalo biro ni okinyi sani kiwacho ne adier an adong' kod Yesu ratego ruodh olwe adwa mondo ane Nyasaye kod wang'a Jehova nyalo biro ni kod adiera ma nyaka jogweng'u biro shanga gik ma Nyasaye timo ji nyalo dhieri mipenjri adiera gigi gin adiera koso aleko Nyasachwa timo gik madongo Muma wacho niya otimo gik ma wang'e pok oneno gik Gik ma pach dhano pok oparo, gima it mo ng'ato pok owinjo, magi gik ma Nyasaye timo. Jehova nyalo timoni gimoro ma kata jogweng'u pok oparo ni ne ibedgo. Jehova nyalo timoni gimoro gima kata nyuola nyok ong'eyo ni nyalo bedogo. Jehova nyalo timoni gimoro ma samoro kibedo tiparo ni ileko, kara Jehova osetimo gimoro. Donge wan ema pok wafwenyo kuom Nyasaye? Nyasachono, Nyasaye maratego, iluonge jaber ruodh omuma. Onge gima osetamo Nyasachwa, onge gima osetimo ruodhowa, gima osetamo ruodhwa no pok oriwdi. Muma wacho ni yaye, wach Nyasaye, wach Nyasaye minena yalo kani, wach Nyasaye no en ofuwo ne jok malal. Omera jok malal ok ong'eyo wachni, jok malal ok ong'eyo wachni, nyaka jok mochayo wach Nyasaye, jogo ok ong'eyo teko manie wachni. Jok mochayo wach Nyasaye en ofuwo ne wachni, wachni en ofuwo ne gin. Omiyo ginyalo yanyo, ginyalo jaro, nikech ok ging'eyo teko ma wachni go. Omiyo ginyalo nyiero nyaka jok mowuotho gi wachni, nikech gikia teko ma wachni oting'o. Wachni nigi nyalo, wachni nigi teko. Omera momiyo Muma wacho ni wach Nyasaye en ofuwo ne jogo malal, to obedo teko ne Nyasaye ne jogo madwaro mondo orosi. Ka okinyi sani apenjo niya, bende dong' wabede koda ng'ato ma da Nyasaye dwaro mondo orosi sani, mowinjo kod chunye ni an asetemo gi rieko notama, asetemo kod pesa otama, nyaka pesa mane dalawa otama. Iwinjo nitie Nyasaye manyalo nyalo gik ma dakteche ok nyal, nitiere Nyasaye manyalo nyalo gik ma nyuoke ok nyal, gik ma nyuoke ma nyiwuotho ma kata nyidhi Tanganyika michak idhi Ukambani, iseluoro piny kuom ajuoke mabeyo ming'eyo ma nyaka ma nyofwari kuomgi ni beyo ni nyalo konyi. Omeya jogo nyochami, nyochamo pesani midong' masikini ionge kod gimoro. Wan kod Nyasaye. Nitie dhako moro mane iye ochwer kuom higni 12. Muma maler luwo niya, nowinjo awinja uma mar Yesu. En ok noneno Yesu kod wang'e katimo, to nowinjo uma mowacho ni adiera asewinjo uma ng'at moro, awinjo iluonge Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Jalni awinjo ni chango ji kok ochudo. Jehova ni adwa dhi ire, to ka ang' ayudo kata thuolo mathin kende mamulo riek nangane to abiro chango. Dhakono noloso yie. Muma wacho niya, ang' odonjo gi e tok ng'e Yesu. Muma wacho ni noluro e kama ne Yesu ne nitieno. Ne en kod jopuonjre ne 12. Ji nolwore mokete diere, mak mana ni yie mane en go ne ni kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Muma wacho ni kane ochopo odhiro Paulo kando, omwoma amwoma, Barthimeo giri odhire dhira to odhi adhiya, Paitro giri odhire dhira to odhi adhiya. Kane ochopo kuom Yesu to Muma wacho niya, nomulo riek nangane gi kanyo nogo ema ne rembe nochung'ie, moneno teko mar nyalo mar Nyasaye. Wan kod ji mang'eny, gimomiyo pok iyudo gik midwaro, ikawo geno ni iketo kuom pasta ni, pasta onge dwoko. Iwinja? Ka ikawo geno ni iketo kuom bisobi, bishop onge dwoko, gima dotimni onge. Ginyalo kod teko ni kuom Yesu. Jal mogeno kuom Nyasaye mowacho ni an to Nyasaye madwa manyo, adwa manyo Nyasaye mondo ogola thagruok, adwa manyo Yesu Kristo manochwadi, manoguru, manosandi, mane rembe ochwer e musalaba. Ka rembe wacho weche mabeyo ne ngimawa, remo ni ema adwa manyo mondo orita gi oda, remo ni ema adwa manyo mondo ochiela gi nyithinda. Remb Yesu nigi nyalo. Muma maler wacho niya, ohingo remb abilo madichuo. Remb Yesu nowacho weche mabeyo, ohingo remb diek kod dhok kod gwen mane nyalo chwer, mane ichinjo, mitimogo misango. Remb Yesu Kristo ema ni kod nyalo. Jehova no nitie. Donge in ema pok iwalo kuom Yesu mondo ine kod Nyasaye kod wang'i? Nitie Nyasaye minyalo neno dichuo ma kata jochiendi odagi, ginyalo neno Nyasaye kod wang'i. Kata jochiendi oramo motwado lwetgi ni kata nyi somo miyudo digri, in gima ber ok inyalo neno. Wan kod Nyasaye manyalo loko weche afucha, weche ma jonyuol osendiko mosechwade rubber stamp. Ing'e ni wan kod ji mang'eny manyuola nyo wacho ni gima ber ok inyalo neno. Ajuoke ma dalau nyo osewacho ni gima ber ok inyalo neno. Mano gichwade rubber stamp ma giwacho ni mano to we osoma soma, mano to wodhi adhi e college, gima ber to ok obi nene e ngimane. Wan kod Nyasaye maratego, jal mara ono, iluongo Yesu ratego, iluongo Yesu jal ma wang'e dongo, Amina ma ja Galili, osiep Maritha gi Maria madhako. En gima osetamogo onge. Kata okinyi sani, Yesu wanyalo, Yesu watimo, Jehova nyalo timo ni ng'wono, Nyasaye maratego mara umano, onyalo timo ni maber sani, kata okinyi sani. Ok ang'eyo ka nitie ng'ato, gin machanda ok ang'eyo ka Jehova nyora nikech ng'a, akia gima ng'ama losogo, ok ang'eyo ng'ama losogo okinyi sani. Gima ang'eyo ni Nyasaye ora kuom ng'ato, ok ang'eyo ni en in Miranga koso en ng'at mane, ok ang'eyo ni en kure kata e kona mane. Gima ang'eyo kod okinyi sani ni Jehova oseora mondo oresie ng'ato, Jehova oseora mondo oresie dhako moro mokwamo molewo, modong' e par min-gi, modong' e koth wuorgi. Nitie Nyasaye maratego, jal manyalo timo ni ng'wono maduong' mine warruok kod wang'i. Okinyi sani ok ang'eyo ka nitie ng'at manyalo gombo mondo alamie kode Nyasaye. Ka in kanyo tiwinjo ni onego alam kode Nyasaye, onego igo e chonge piny. Kinyalo rie lweti e TV kochomo TV rie, Jehova kinyalo mulo TV no, mula mula kinyalo mulo, onego aramie kod Nyasaye. Gima duong' Muma wacho ni ng'at mok onge kod yie, jalo ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye, to ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo Moloyo jalo nyaka yie ni Nyasaye nitie, to en kod gik mabeyo momiyo jogo madware. Kata okinyi sani kidwaro Nyasaye, mokwongo nyaka ibed kod yie mondo lam ni Nyasaye mondo ne ono. We mondo lam kodi Nyasaye maduong' mar nyalo, Jehova ma ono, mondo Nyasaye otimni maber. Nyasaye maduong' mar tego, Wuod maler, erokamano kod okinyi. Jehova ma Jumapil mokwongo mar dwe mar ochiko ne Jehova. Wuod maler ni miya ng'wono kendo. Jehova erokamano nikech oganda ni. Wuod maler mane isekelo ka. Wuoro mangima mondo obed piny owinj wach miorago. Wach miseketo e lewa, wach miseketo e chunya. Jehova erokamano Nyasaye maduong'. Iyanegi malo timnegi maber. Nyingi oyud duong' pile Nyasaye nikech in Nyasaye manitie mapok olo. Chuny opaki, chuny opuoyi nikech in Nyasach muma. Erokamano ratego ruodh muma. Erokamano kuom seneno dhakoni. Erokamano kuom setimone. Erokamano kuom setimone dalani. Nyakoni erokamano kuom setimone. Dichuogni erokamano kuom setimone. Iyanegi malo riep ka nyingi yudo duong' kuom weche duto mana kuom yie nying Yesu Kristo onego ruodhwa. Amen. Agoyo ne ruodha erokamano. Nyasaye maduong' mar nyalo, jal mapok olo, iluonge Yesu Kristo ma ruodh warruok. Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'i malo. Ne jok makiaya iluonga Bishop Joseph Odindo. An e wuod Ellen Akeyo ma nyaka Julu Konya ma nyar Ndwala ko oko. Nyasaye mondo ogwedhi nyaka Julu ka in e piny Seme kanyo. Jehova oting'ni maber. Mano dhako motegno kuom Kristo. Opuonjo nyithindo koa piny kong'eyo wach Nyasaye, koluoro Nyasaye kod timbegi. Omiyo wadongo ka wan jotich Nyasaye. Mama Nyasaye ogwedhi, Jehova oting'i malo, Jehova otimni maber. An wuod Patrick ma bende osenindo ma Bishop Patrick Odindo. Jehova ogwedh chunye. Nyasaye mondo ogwedhi owadwa Maurice Odindo ma bende president mar Mana Ministries International. Jehova oting'ni maber owadwa. Nyasaye ogwedhi Apostle Joseph Odindo. Nyasaye oting'i malo, tim kinda ne tich mitiyo ne Ruoth, chudo ne mbele. Nyasaye ogwedhi Elkano Odindo. Jehova oting'i kuom tich mitimo kaachiel kod odumani mar street to street evangelism. Nyasaye otimni maber, Jehova otimni ng'wono. Nyasaye mondo ogwedhi o Kevin, mano bende owadwa Kevin Odhiambo ama John, John Odindo. Nyasaye mondo ogwedhi kiwer ne Nyasaye, Jehova ogwedh odumani. George Odindo, Nyasaye ogwedhi. Jehova ogwedhu duto nikech Nyasachwa manowalowa Jehova ni kod gik mabeyo mokanonwa. Nyasaye mondo ogwedh chiega Karen Akinyi Manyage Miyala kaachiel kod nyithindwa duto. Jehova otimnu maber, Nyasaye ochielu kod remo mane ochwer e musalaba. Waraduru chieng' machielo Jumapil ka Nyasaye chak keto weche malong'o e lewa mondo wanade. Ka idwa rado kode, ka idwa ni warad kodi, kata kidwa ni mondo walam kodi Nyasaye, namba na kadho e screen kanyo, asomo ni en 0720 31 60 52 31 60 52 0720 ama 0788 43 91 18. Atiyo kod migawo machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en huduma makonyo nyithi kiye to konyo mond liete. Gisetimo gik madongo e piny Seme, gigedo ne mond liete, gikonyo nyithi kiye. Nyasaye mondo ogwedh odumano kaachiel kod owadwa ma bende president mar odumano iluongo Maurice Odindo. Nyasaye ogwedhi owadwa kuom tich maber mitimo. Kidwa tudori kodgi e YouTube iluongo gi ni Missions of Mana. Mano e YouTube Missions of Mana. Kidwa ma yudogi e Facebook iluongo ni Mana Ministries International. Mano Facebook. Kidwa rango gi e email timanyo manaoffice@yahoo.com. Tibiro yudogi kanyo. Namba gi mar simu en 0718 930 182 0718 930 182. Nyasaye ogwedhu, Jehova otimnu maber nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Waiting.